Machiegni kendo ma en chenro mar Rupiny kama watwak otudore kod tulo ma yando muoch e kaunti mano ma Homa Bay. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kod Mheshimiwa Peter Orero, jaod bura ma Kibra, antiere kae kod Tom Madanji, janon siasa mano ma otenore korka kweth mar Linda Mwananchi, kaachiel kod Kennedy Ondiek ma en janon siasa e pacho ka. Med chwalo ote magi mopogore opogore, ote manyalo somo abobedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak marwa. Madanji, kapok ne wadhi e yueyo maduong', nitiere paro ma ang'isi ni maki gino ma penjo ni ang'o momiyo Linda Mwananchi nokasre akasa ni nyaka koro gidhi gi colonize mana Homa Bay. Dak ne uchak kod Siaya kuma gavana e kaunti ma gavana James Orengo wuoke, nikech osebedo kodhi mana Homa Bay, osebedo kodhi Homa Bay kinde mathoth, to Siaya pok wadhi. Koso jo Siaya ok dwa mar mondo mi gibed colonized? Joyce, kapok aduoko mano, we akwong aduok osiepna Ondiek e wach mowacho ni Orengo noyanyo gavana ma Homa Bay. Iwinjo? Kenya wantiere kod chike. Kapo ni Orengo noyanyo gavana ma Homa Bay, iwinjo? Onego bed ni chik nosekaw. To ok inyal respond ayany gi lweny. Iwinjo? Ing'e ni joma notho, owacho ni Orengo oyanyo gavana. Koro mano emomiyo inego jo Homa Bay. Iwinjo? Mano emomiyo inego jopiny ma kiny adhi achung' kacha kakwayo ni mondo ogona kura. Gima temo wacho en niya, kapo ni ng'ato okosoni, nitiere chik. Iwinjo? Ka Orengo noyanyo gavana, giluw chik mondo otere e court mondo obed charged kaka nyalore. To kik kel tulo gi siasa gi weche mag porojo. Iwinjo? Mar ariyo, about colonization ma wawacho Homa Bay. Joyce, adieri makende en ni Kenya ka kata jo Homa Bay ong'eyo ni Linda Mwananchi kata nwa manage mwachopo Homa Bay town nwadhi through threats mang'eny, ne ok en gima yot. Iwinjo? Joyce, To gima temo penjo. Penjo Ondiek kambe miya thuolo. We wadhi mbele, we wadhi Donge mbele. wadwoko no? Aya. Wadhi mbele modi. We aweya. Aya. Ondiek wadhi mbele. Ka winjo kok odhi e question, Mane adhi mane nyise penjo mar mondo mi maduoko. odwoke. Penjo Aya, Mane dhi penjo mbele. maduoko. Iwinjo? Ondiek make mos. Make amaka kanyo No, mos. ok nyal ok obi ketwa Aya. gi propaganda Make ka ghasia amaka, moko. we winj we Gima wawinj. timore en niya, wadhi adhiya mos, iwinjo? Mondo wakony jothurwa. Gima lit, gima awacho kendo achako anuoyo ni gini koro kik waket e siasa. Iwinjo? Ka nitiere chik manyiso ni an kaka Tom Adanji ok anyal donjo Homa Bay to nyisa. Iwinjo? Kech aja Kenya. Iwinjo? Anyalo wuok ka, anyalo dhi Murang'a, anyalo wuok ka, anyalo dhi Mombasa. Mano constitution oyiena to walk. Chik ma wuotho freely kamoro amora. Iwinjo? Iwinjo? Koro emomiyo gima nokelo wach colonization gin threats ma wayudo kapok wadonjo Homa Bay. The first one, nokonwa ni kik wadonj e airstrip ma Homa Bay. Iwinjo? Mar ariyo, nokonwa ni ndeche ma Homa Bay town kik wanyon. Penjo ma penjo en niya, ndara gi oger ne ng'a kok mar jopiny? Erokamano. Penjo Aya, to mopenji wach dak maber ni idwoko. ang'o momiyo koro Homa Bay ema koro nyaka usik udhiye, to kuma gavana mano ma kaunti ma gavana James Orengo wuok e Siaya, nikech en Siaya dak ochake gi Siaya kanyo mondi Kata Kisumu. ocolonize Siaya kata Kisumu Joyce, kapok hapana, odhi Homa aseduoki Bay. unless idwaro specific answer. Aseduoki maler niya, nitiere chik matamowa dhi Homa Bay County kaka joluo. Nitie chik ma Aya, kama. Make gi kanyo. Kwadhi mbele kod twak marwa, we wawinj ane kaka jaod bura mano ma Homa Bay Town, Opondo Kaluma, noloso kendo wang'e ni duol mochung' ne riwo wi oganda kanyachiel, NCIC, noseluonge mar mondo mi ondik dhoge. Mago gin moko kuom weche ma koro liekore ni nyalo bedo ni ne osiayo oganda, gino momiyo ne waneno tulo maket kod mane waneno chieng' Jumapil e kaunti mano ma Homa Bay. Wawinj ane monde. Wan kata wan e telo sani to koro wayom yom, un ema utek.